CBSE iluongo ni CBA. CBA mar 2017-2021 noinyo jopuonj manie klas kabisa. To CBA manyoche ochako okete lwedo kendo mar higa mar 2021 gi 2021 to gi 2025 bende nyoche ok omiyowa gimoro. Omiyo jopuonj nyoche osebedo NAT gi KUPPET to gi nitiere union moro iluongo ni KOSNET. Jotendwa nyoche osebed ka tayo bura gi Teacher Service Commission mondo med jopuonj pesa, bed gi review mar non-monetary CBA mane obedo signed higa 2 mokalo mondo koro bed gi pesa. To waneno ka wach mar housing levy ni dhi chachowa. Koro aduoge bura ma aduoge penjo mi ipenjo. Branches te mag KUPPET osendiko petition, osendiko memorandum ma oro ne clerk through email. Wan marwa tingeni wangado mana yo e dier town kacha to watero office. Ogonwa rubber stamp kato ichakitero email mondo koro kik wach ni manwa miyo gi lwedo cha okalo. Kato mano mokwongo. Mar ariyo, National Chairman jakomwa maduong Honorable Mboko Milemba en MP ma Muhaya. To kendo en Secretary General mar ANC. To ANC nitiere Kenya Kwanza. Waseng'ise ni oyua jowetege machiegni manyalo bedo ni nyalo winjore kode to gi wabunge mamoko mondo wago gini piny sama wang'o chopo e gine, sama wang'o chopo e od bura. Mar ariyo bende wan gi Catherine Wambilianga. Catherine Wambilianga en women representative mar Bungoma. To en National Secretary mar Gender e National Office. Embe wang'ise kendo nyocha osewuoyo ka ne gin gi jonat kamoro chieng' Jumapil kata wuok tich. Mowacho ni ma gima ok nyal timore. Jopuonj nwang'o pesa matin. Koro kane gibedo gi CBA mane oinyo jopuonj 2016-2021 kendo 2021-2025 bende ne wabedo gi CBA maonge kata nduru. To ngima oidho kendo ngima inyo ji. Mae wach ma dhi inyo jopuonj kabisa. To yiena monde amede paro ka matin. NAT nitiere gik ma timo maber kabisa. Nitiere kama giuse ne jopuonj lo kendo jopuonj gedo. Jopuonj ma nitiere KUPPET ma awuoyogo kendo gin jopuonj matindo. Giwacho ni wadonje tich to wanwang'o